Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Oyimore kamoro amora mantiere janeno mar Color TV midhiambo ma kawuono mar chieng' tich ang'wen tarik 19 e dwe mar adek higa 2020 to kod auchiel machiegni e weche manyien e kidieny mar machiegni pacho. Nyinga Joash Odhiambo Mitula ka jaloko marwa Nyadendi Bella Chieng' ka weche gi kimene nyalo luwo achiel kachiel ka okalo kanyende bui marwa mar tudruok manendo Color TV live Facebook X @Color TV kaachiel kod YouTube bende Color TV Kenya. Wachako kama udo ni jakom duond buch siasa mar ODM bende en gavana e kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga oyango ni romo nindo mar NDC ma ibago tarik 27 dwe nindo mar adek en manindo midhi bag jalap nindo ma Jamhuri kendo en mana NDC achiel kende aka okwedo kwethno nindo mar Linda Ground ma wacho ni gie kinde ni koro dwaro mar mondo mi obag romo machielo manindo mar bago johera go e duond buch siasa mar ODM oyango negi ekore mar biro neno kanyendo ni lemo duto mabendo magi kinde niendi gin mago makoro gidhi sidho ayanga e kinde romo makamano. Ways to call an NDC are stipulated in the constitution of the party. So people are free to hold political rallies, they are free to hold barazas, they are free to hold parties, but the NDC of the ODM party will only be one at Jamhuri grounds on 27th, Friday next week. And we welcome our members, the delegates who have already been communicated to. And an NDC is called by the neck of the party. And therefore, for anybody to claim that they are organizing an NDC, they have to tell us which neck met and decided on that NDC of the party. You must give a 21-day notice, which the party has given. This is a plot, and we said it a long time ago, to create confusion, to create sideshows, to confuse our members. But luckily, our members are very clear on where we are going as a party and how we do our things. Korka kore jatelo nendo ma jatend kweth manok ma e od bura mamalo mabende en jaod bura nendo Masuna East Junet Mohamed korka kore to seyo kanyendo jotelo mabende koro gie kinde niende owuok e duond buch siasa nogo kata kweth mar Linda Ground ma oyango ni koro wuondore kata koro ji neno ka gima ODM obarore ka oyango ni ODM pod ongirore kata obedo ni jotelo ma kamago eko koro nitiere kod paro mopogore e kinde no endo bende koro oseyo kanyendo ogaye duond buch siasa mar DCP Geoffrey Rigathi Gachagua ma oyango ni koro siko mana kawuoyo ewi duond buch siasa mar ODM ma en duond buch siasa maduong' ka onyise mar mondo mi orit DCP mare ma bende oyango ni pod bogno kendo onge kod achia mora mora. This is a special NDC, Special Delegates Convention. And as in a Special Delegates Convention, it only ratifies the decisions that have been made by NEC and National Governing Council. You cannot introduce another agenda in a special NDC. So the party is going to have a special NDC now, and it's going to have an ordinary NDC at the end of the year when it is due. And by 31st of December, or about that. ODM is a huge party. It's a party of 20 years old. When 3-4 members dissent, you cannot say that the party is in problems, the party is in chaos. Only 3 people. Only 3-4 people. And we are a party of 109 members of parliament. And only 4 people, when you cover their press conference, you say, oh, the party is in disarray. First, you are being very unfair to the party, to these village parties, this DCP, these small village parties in town here. I want to tell that man we impeached in Parliament, Gachagua, to stop speaking about ODM all the time, including this morning. Speak about your party. Why are you bothered about ODM so much when you have no party yourself?
You know, they're a village party. You cannot compete with ODM. ODM is a national party. It's a party that has members of parliament from every county in this country, from Mandera to Turkana, from Migori to Busia, from Busia to Vanga in Kwale. ODM has membership there and has representation at the MCA level and at the parliamentary level. You have just started a new thing, you know, a test tube party. You don't even know whether it will reach 2027. And you keep on talking about ODM day and night. Talk about your party. Don't stop talking about ODM. ODM is not your equal. Komachielo ni jatend piny Kenya Moluor William Samoei Ruto odiochieng' di makawuono koro sidho ayanga gedo nendo mar reru mar gach okolo manendo mawuok Naivasha kabiro e kaunti nendo ma Kisumu e kaunti onogo ma Narok kama ne otene kanyendo koda jotelo mopogore opogore ka otwak e kinde onogo mane otene koda nyapare duol mar jotend migepe Wycliffe Musalia Mudavadi, jatend migawo mochung' ne chenro geko mag wuoth Davis Chirchir, gavana e kaunti onogo ma Narok Patrick Ole Ntutu e kind jotelo mamoko. Jatend piny oyango ni gedo mar reru mar gach okolo nendo koreno manendo madhi konyo malich mokale bero chenro mag ohala kaachiel bende koda ting'o uchumi mamalo kawuok e gwenge geko ma kaunti ma Narok ka oluwo Bomet nyaka e boma niendi ma Kisumu mana kaka ilero koda jafwambo marwa Felo Gobliza. Kotwa kod oganda e kaunti ma Narok e kinde nyasi mar yawo ayanga gedo mar ndach okolo manyasani motisi ni SGR. Jatend piny owacho ma pacho ka Laktar William Samoei Ruto okoni ndach okolono en mano mabiro kelo lokruok maduong' mar yuto e pacho ka kendo medo kelo yot e yore mag wuoth. Cargo still takes up to 80 hours from Mombasa to Malaba and over 100 hours to Kampala. A slow transport corridor, ladies and gentlemen, inevitably loses business and weakens our competitiveness as a nation. It is this gap that makes the 262.3 kilometer Narok-Kisumu section, Phase 2B, of our SGR network not just an extension, but a strategic economic intervention. This stretch of the railway line will connect our industrial corridor in Nairobi to the agricultural heartland of Narok, Bomet, Nyamira, Kericho, and Busia counties, and ultimately the commercial gateway of Kisumu County. Jatend jotend migepe ma pacho ka Migosi Musalia Mudavadi korka kore to pako Laktar William Samoei Ruto kolero ne okang' mar gero ndach okolono nyaka e piny Uganda en mano madhi nyayo tudruok kod riwruok maduong' e kind pinje ariyogo kotenore gi weche mag ohala komedo ni omenda mag gedo mar ndach okolono biro muonyo en mano madhi duogo kuom kinde machuok. Initiative hii ya kuzindua hii reli ni initiative ya kuonyesha kwamba ile program ya kuhakikisha kwamba tutakuwa na integration katika bara la Afrika. Wewe hauzungumuzi tu kwa hotuba, lakini unatekeleza practically kwa uwanja wa taifa la Kenya na pia katika eneo hii ya East Africa. Kwa hivyo tunakushukuru sana, pesa nyingi sana, lakini mimi nataka niwaambie wa Kenya, it shall pay off. It shall pay off. Migosi Davis Chirchir mabende en jatend migawono mar apeyni kod wuoth to yango kaka gedo makamano dhi chuogo tije mathoth ne oganda jo Kenya. And construction of the standard gauge railway through Narok places Narok in a major economic corridor that will integrate with major development of industrial parks, commercial and logistic hubs, and will really bring rapid development to this county of Narok. We will see job creation, job employment during construction. We will see the GDP from construction going up as we consume the products from the county of Narok. Korka kore to gavana ma Narok Migosi Patrick Ole Ntutu to pako jatend piny owacho kuom dongruoge mosebedo kotimo e kaunti no kendo medo goyo ne debe motelo ne yiero maduong' ma 2027. Ini kila mara naambia nyinyi watu ya Narok, William Ruto tutaongezea mwaka ingine 5 amalize mwaka yake. Na these are the reason, Your Excellency. Wakati ulikuja hapa development tour last year,
ulianzisha barabara ya Ng'osuani kupita Naikara na kwenda mpaka Murijo Loita. Your Excellency, I want to confirm to you. Saa hizi imemalizwa kilomita 15 na inaendelea day and night. Your Excellency, hii ingine ya Ololulunga, from Ololulunga inaenda mpaka Melelo mpaka Sogo. Your Excellency, hiyo pia imefika 15 kilometers. Ndio tunasema 2 term. Felo Goblisu Cheng, Kala TV. Kajatend piny Kinyi geno mar mondo mi omole kaunti ni ma Kisumu kata gwenge ma Nyanza ochendo geko mag dongruoge mopogore opogore. Kinde ma jatend piny nitiere kanyo ende kaunti ma Narok kaachiel kod kaunti Mokio kode jalupne Ngire Abraham Kithure Kindiki nitiere kaunti nogo ma Kilifi gwenge koma Ganze kamoyango ne piny owacho mar Manywanda kata broad based gi kinde ni ende koro dwaro mar mondo mi oriwo oganda jo Kenya duto kanyakla eneno ni jopiny yudo chendo geko mag dongruoge mopogore opogore. Ka otwak e gwenge makono endo yango ni winjruok kata biro kanyakla mar ODM kaachiel kod UDA winjruok mane ochaki kod mosenendo Raila Odinga kod jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto osenyago olemo mathoth ka ojiwo ODM mar mondo mi omed bedo mongirore ka gitego duond busiasa nogo kaka gin bende gitego kanyendo UDA ka jotelo makwedogi to okawo yango ni onge ber moro amora kendo kik oganda jo Kenya chikitgi e wechegi. Fireman aseme, fireman aseme, fireman atoboe. Rais Ruto ndiye rais wa kwanza ambaye ametusaidia tukaunganisha taifa letu la Kenya. Na mnajua kabla marehemu Mheshimiwa hayati Raila Odinga hajafariki, walikuwa wamerekebisha na kuunganisha vyama vya UDA na ODM. Ni kweli si kweli? Na sasa tunasonga mbele tukiwa timu moja, chama cha ODM na chama cha UDA. We are now one team. Kile tunauliza ndugu zetu wa ODM, muendelee kudhibiti chama chenu, mujenge chama chenu kiwe na nguvu, na sisi wana UDA pia tujenge chama chetu, tuimarishe chama chetu, ndio tusonge mbele tukiwa pamoja. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wana ODM ndugu zetu, kwa sababu tunatembea safari moja, vyama viwili lakini serikali moja ya broad based, tukiongozwa na William Ruto kiongozi wetu sisi zote. Tuimarishe vyama vyetu, tuviweke nguvu. Wana UDA, mutengeneze chama cha mutengeneze na muiweke nguvu chama cha Ndugu zetu wa ODM vile vile waimarisha ODM ikiwe na nguvu, isiwe na mpasuko, iwe na nguvu, ndio tusonge tukiwa timu moja ya vyama viwili ambao viko na nguvu. Hawa wa majamaa wanaongea huko nje, wanajua Kakanjuni ni wapi, wanajua Kasava, wanajua Kitengwani, wanajua Silala, wanajua Sangaweni, wanajua Ganze, wanajua Bamba, alafu wako na Kiswahili mrefu hapa, wanaanza kulecture rais wetu na kumpatia mawaidha. Na hao ni watu walikuwa na nafasi ya kusaidia ujenzi wa Kenya, badala ya kusaidia rais kujenga Kenya, wakaanza kubomoa Kenya, wakaanza kuchimba mashimo kwa merikebu, ile merikebu ikiwa baharini. Waende wasiende? Waende wasiende? Wapotee wasipotee? Mnasema waende one way, waende one way, waende one way. Wangapi wanasema watu wa ukabila waende? Kinde ni ende majatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto geno mar mondo mi omole gwenge gi Kima Nyanza to molo e kaunti ni ma Kisumu yawo chendo geko mag dongruoge mopogore opogore limbe machakore kiny chieng' tich abich. Gavana e kaunti ni ma Kisumu kaachiel kod jaod bura ma Kisumu Central Kandi Dr. Joshua Odongo Ron kaachiel kod Ngire Peter Anyang' Nyong'o koro kwayo oganda luo mar mondo mi owuog oko kanyakla kata karomgi mar mondo mi girwak jatend piny Kenya e kinde limbe mare mobiro bedo godo e gwenge Kima Nyanza. Ka gitwak kod jofwambo odiochieng' ma kawuono giyango ni ber mathoth gin mago eko mabende koro osebiro kod odiochieng' ma Kenya
Jatend piny biro telo kanye nde nyasi giko mag Idi ne jodinjo salama e kaunti niendi ma Kisumu ka bende dhi tene koda jotelo mopogore opogore. Wetewa mag jo-Islam gin gi lemo motegno ahinya mar Eid al-Fitr ma gitieko go dwe mar mogwedhi kaka chik mar Islam wacho. Kendo gibiro bet gi bura maduong' gi president ka en kaeri mondo romb kodgi mondo olem kodgi mondo gin bende gigwedhe Kisumo ka. To mar ariyo wang'eyo ni tich makelo rais kama otegno ahinya en mondo oket mzee mar gero reru miluongo ni Standard Gauge Railway ma biro wuok Narok to chopo Kisumu. Omiyo Standard Gauge Railway en gimoro mabiro kelo wuoth maber kendo ma smart kendo ma quick makidhi kamoro to kidigni eyo. Omiyo gero kamano maduong' ahinya ni rais mar Kenya His Excellency Ruto kuom timo gima kamaeri kapod wangima kendo waneno. Mine is to welcome him during his stay here. Kisumu people are looking forward to meeting with him and also to present to him issues, if there are any, of development to enable Kisumu County to move to the next level and to work more closely with the government like any other county government in the region. Kisumu County is peaceful, and I would request our people to turn out in large numbers in almost all the activities that will be taking place in Kisumu. Nendo onidwar busiasa nendo mar DCP odiochieng' ma kawuono keyo mabuk malich mokalo maendi en bang' machon nen kanyiero jakanyo duond busiasa mar UDA mabende nolaro lemo nendo mar jachung' mar Wakini e kaunti ma Nairobi Millicent Omanga koro reyone riwore ayanga kanyiendo koda duond busiasa nendo mar DCP norwake kod ogai mar DCP Geoffrey Rigathi Gachagua kaachiel kod jalupne manendo machon en senete kaunti ma Kakamega Cleophas Malala kama giduto ne gikwedo malich mokalo piny owacho magiyango ni ore mar chopo singo ka koro Millicent Omanga oyango ni jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto ne owuondogi ni dhi tieko achiedhnade mopogore opogore to gi e kinde niendi mago duto olokore sigana wach mabende osir koda Rigathi kaachiel koda Cleophas Malala. Hospitali haina dawa, wasomo watoto wako nyumbani, biashara hakuna. President wa Kenya kuliko aongee mambo ya deni ya Kenya, aongee mambo ya madawa hospitalini, aongee mambo ya matibabu, aongee mambo ya masomo, aongee mambo ya barabara. Rais wa Kenya anaongea mambo ya mwili, ati mtu amekonda, ati mtu amenona. Ati rais anasema ati wasichana wametiwa mimba. Sasa hiyo ni mambo ya watu binafsi, si ndio? Si wanaendelea kuwekwa mimba? Sasa mimi nakuuliza Kasongo, wewe priority yako ni gani kama rais wa Jamhuri ya Kenya? Itakuwaje wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya ati unasimama juu ya gari kusema ati kuna mtu hana bibi? Sasa hiyo inahusu wewe nini? Wewe si uko na bibi yako? Kama mwingine hana, what is your problem? Wewe ongea mambo ya hospitali, ongea mambo ya masomo, ongea mambo ya barabara, ongea mambo ya deni. Zakayo ashuke asichuke. Sasa wewe umekuja pahali tulikuwa tunataka wewe. Sisi tutakaa kwa mambo ya issues. Na yeye unajua kwa nini amekasirika? Nimemtoa nyama kwa mdomo. Si ndio? Ile agreement tulisai na huyu Kaongo wa mama akasema kwa ile agreement yake kwamba akiingia uongozini kina mama itakuwa 50-50. Si alituambia hivyo? Si alituambia hivyo? Amefanya 50-50. Alitumia kina mama kuwaada na kutafuta kura ya uongo. Aende asiende? Akadanganya kina mama na wasichana. Ile ambaye imenigusa mimi sana ni ile uongo ambaye Kasongo amefanyia watu wa Western Region.
yeye amekuja kule Western Region. Hii ndio financial year ya mwisho kabla tuende kwa uchaguzi. Bado Kasongo anakuja Western Region ku launch projects. Mimi natarajia 4th year ya rais wa Jamhuri ya Kenya angekuwa anakuja kufungua zile miradi ambazo zimeisha. Janeno mara yena mar murbe wakau yoyo mokwonge kidini ndi mara machigni pacho waduogo banki ne machoka kwa maana indo mere marakete Kala TV nikech ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni Tet Manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit mawuoyi kinang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet Manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny, be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi? To gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny? To bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chenro nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa, kik bayi. Machiegni kendo kawadhi kaunti nendo ma Migori wado ne anyuola moro mowuok e gweng' nendo ma Nyabohanse manendo mayudore kar chung' od bura ma Kuria West e kaunti ma Migori. Sani koro lit opong'o dhod chunygi ka bende gibando ratiro bang' wuodgi e moro koro chuo koda pale kar toyo ngona moro ma owito ngimane e gwenge ma konindo. Kaluwore kod anyuola nendo giyango ni mosenindo Brian Marwa ne riko goli kod osiepne mar mondo mi ne gidhi gi kwota muna kaeto bang'e ka koro ne giseme lweny nomuoche kindgi kendo osiepne nendo kao pala ma bende ne nitiere kibanda mantiere machiegni kanyo kendo chuoe ma owito ngimane mana kaka ilero kod jafwambo mar e kaunti ma Migori Gor Collins. Yedhe mamedo josekelo achiedh nade mathoth e pacho kae mano kamoting'o wechego mag njore kaachiel kod timbego mago moko dhi kare. E kaunti ni ma Migori, familia moro e gwengego mag Nyabohanse e kar chung' od bura ma Kuria West ni koda lit koda kuyo bang' wito wuodgi moro ma bende iluongo ni Brian Marwa ma bende nyocha ochuo pala koda ka osiepne mane ogole ni gidhi toyo ngona kanyo ma bende pachgi nolokore kendo ne lweny omuoche kindgi. Kaluwore koda ka joneno lero ni lweny makamano ne omuoche kind Brian kod osiepne ma bende ne gitemo thego, kata kamano tek makamano ne ok onyago olemo. E sach lweny makamano, achich ma itudo koda ka nek makamano ne okawo pala kendo ne chuoyo nyawadgi ma oyudo hinyruok maricho maliche mokalo. Tukakuja tukapata kwamba hao tumeseparate. Mimi nikashika Brian
ambaye ni aliaga, ndio jina yake Brian. Nikamshika nimlete nyumbani. So kwa ile kumshika, nimemshika hivi. Kumbe yule kijana alirudi yeye vile nilimwachanisha na mwingine akamshika. Tulikuwa na jamaa anaitwa Kosh, anaosha pikipiki hapo juu. Kosh akashika yeye akamrudisha nyuma, mimi nikashika Brian. Nikamshika hivi nikamwambia bana tuende nyumbani. Ile kupambana na yeye na anataka wapigane, akanizidia nguvu juu ilikuwa jamaa nilijitu kabisa. So kutoka hapo ikajulikana kwamba huyu jamaa mwenye nilikuwa nimetoa alikuwa amerudi, kumbe ameingia kwa hiyo kibanda. Na hiyo kibanda inasemekana ni aunti yake penye alikuwa. So akachukua hiyo kisu. Mi mind yangu ilikuwa kusafeguard Brian, we come home. So yule jamaa kumbe mentality yake ilisharibika, kichwa ishavurugika. Akachukua ile kisu akakuja. Akajaribu amdunge Brian, akapata mimi ndio tunangangana na Brian. So intention yake ilikuwa Brian sio mimi. So nilipokuwa nakuja hivi anarudisha kisu. Unaona? Nilipokuwa nakuja hivi akarudisha tena kisu. So round 3 ndo alikuja akanishika pia na yeye kutoka nyuma hivi. Akanitoa kidogo, akapitisha mkono. Brian Noringo wa motere karachiwo thieth manoma akidiva. Kanyo bende no witenge mane ka otende kodaka adhonde mag pala manoyudo. Catherine Nyangwese ma en min Brian lero kaka noyudo ote mar tho mar wuode. Gino mabende nogoye kodaka buok mathoth malich mokalo. Nilikuwa nimekaa nyumbani kwangu, nikapigiwa simu, eti njoo angalie mtoto wako venye amefanywa. Nikauliza ni nini kinaendelea, wakaniambia wewe njoo. Mtoto wangu akaanza kulia, nikauliza ni nini mamangu, akaniambia mamangu njoo nisaidie, mamangu ameuawa. Mimi sikujua kenye kinaendelea na sijui mwenye alimuua. Serikali siingilie katikati jamani, mbona watu wameisha. Jogweng korka korgi yangu ni gen koda kabo kumalich kotere koda kama sirama makamano. Kendo gidwaro ni mondo serikal ochak timo apedha ne jalo mabende notimo tem makamano mondo miyo okawne okang' moluwore koda ka pen chike mago mapacho kaeki. Bende gidwaro ni mondo serikal ochak timo apedha ne jogo mabende timo ohala mag yedhe mamero ji mondo miyo tiekgi chutho ahinya to mar kedo koda ka timbe manjore mabende ikelo koda ka yedhe mamero ji marawere gi thothre donji. Katika mji huu wa Nyabuhanse vijana wetu wengi wameingilia mambo ya dawa ya kulevya. Na tuna maskari, kuna chief. Maskari wanajua sehemu zao mahali wanapokaa. Wanajua vituo ambavyo wanakunywa pombe. Lakini hatuoni chochote kinachotendeka. Sasa tungeomba serikali pia ijumuike, isaidiane na wazazi kwa sababu huyu ni mtoto ambaye alikuwa ni tegemeo. Ndio, ningeomba serikali kabisa iajibike kwa jambo kama hilo. Tuna kambi askari kwa hapa Nyabuhanse hapa karibu. Chifu wako hapa karibu. Na ni kwa barabara kabisa, lakini ukiangalia vile vitu vinavyotendeka na serikali ipo haifai. Tungeomba serikali pia iajibike. Jagono Noringo molal mero nyaka sani ka obila osechako timo nonro ewi wach makamano memondo make kendo tere e nyim do otenore koda ka ketho makamano. Ne Kala TV kowuok e kar chung' bura ma Kuria West, kaunti ma Migori, nyinga Gor Collins. Eka wadhi kaunti nendo ma Siaya ne jatend migawo mochung' ne teko kaachiel kod Modhi James Opiyo Wandayi koro kwayo gavana e kaunti ma Siaya okil James Bob Bagre Orengo mar mondo miyo yie odonji e piny owacho kendo sir lwero jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto. Ka otwag kar chung' od bura nendo ma Ugunja mabende chon ne en jaod bura ma Konendo oyango ni Siaya pod nitiere chien ewi chendo eko mag dongruoge. Kuom mano endo Orengo yie oneni koro tiyo machiegni koda piny owacho mar mondo mi chendo mag dongruoge ochopi ka kulero ni Orengo koro were koda wach nendo mar kwedo piny owacho kendo singo ni gibiro medo goyo debe ne jatend piny mar mondo mi yiere kendo e tielo machielo e yiero ma higa manyien. Sisi watu wa eneo hili tumekuwa kwa upinzani miaka mingi sana. Mimi binafsi nimekuwa katika mstari wa mbele kupigania haki ya binadamu na nimepata shida nyingi sana katika harakati hizo. Mimi mwenyewe nimekula tear gas, nimeshikwa na polisi, nimeenda gerezani. Kwa hivyo hakuna shida ambayo sisi hatujawahi ona. Ndiyo sababu
kwa vile baba Raila Amolo Odinga alituonyesha barabara ya kisiasa kabla age duniani, na akatuambia ya kwamba tufanye kazi na Mheshimiwa Rais William Ruto. Hapo ndio tuko, ama namna gani? Wacha nione wale ambao unasema President Ruto tutam. Harambee, harambee, harambee. Hatutaki kaunti yetu ya Siaya ibaki nyuma kwa mambo ya maendeleo. Tunataka kaunti ya Siaya pamoja na gavana wake wafanye kazi pamoja na serikali kuu, ili wananchi wetu wapate busara, wapate maendeleo ambayo inastahili. La muhimu ni kwamba mimi katika hii harakati au hii mpangilio ya kumwezesha Mheshimiwa Rais William Ruto apate tamu yake ya pili, nitakuwa katika mstari ya mbele. Na kama wewe unafikiria uko na mtu yako ambaye unafikiria atapigiwa kura ya urais, leta yeye hapa tupimane nguvu, tujue nani atashinda mwenzake, ama namna gani. Hatutaki siasa ya kupotosha watu wetu. Hatutaki siasa ya ubinafsi. Hatutaki siasa ya chuki. Wanjere huru. We don't want politics of deceit. Some of these people have used our boys and girls for too long. The time has now come for us to embark on economic liberation. Our people have suffered enough. And we are not going to allow our youth to be misused. Nataka vijana wetu wadumishe amani, wawe na utulivu wakati tunawashughulikia mambo ya maendeleo. Hii kaunti ya Siaya, ile maendeleo yanaonekana ni ile maendeleo imeletwa na serikali kuu ya Mheshimiwa Rais Ruto. Hatujui pesa ya kaunti inaendanga wapi. Inaendanga wapi? Inaendanga wapi? Pesa ya kaunti inaendanga wapi? Wapi? Haya, siku ya Jumamosi, kesho tuko Kisumu na Mheshimiwa Rais. Jumamosi tuko na yeye Kisumu asubuhi na Mheshimiwa Rais Yoweri Museveni wa Uganda, na baadaye saa 8 tutakuwa hapa Yala. Eka uoke kaunti Siaya waduoke kaunti ni Kisumu kamodo ni kinde mapenyi ge makronesi dhodi uchini do marpi kata World Water Day. Oganda mathoth pod medo yuago onge marpi kata nok mare kagiwuothe gwenge koma boyo mar mondo mi koro giyudo chiendo go eko mag pi kaachiel nade makamaindi okwako gwenge koma Kadi Boy Nyando sub county ni Kisumu kama oganda go eko koro yango ni ji mathoth to moloyo nyithindo manyiri gin mago eko mabende osebedi ka koro irocho na techgi e kinde mag dhi manyo chiendo go eko mag pi kama moko bende koro chuope dhiye kanyendo koda joma chuo molap dhogi jurni malich mokaro ne nyithindo manyiri mabende moko koro chwe weyo sikul ka gidwaro mar mondo mi piny owacho kaachiel kod riwruoge mopogore opogore oyiene ni koro wuok oko mar mondo mi oresgi e neno ni pi obedo machiegni kod oganda. Cannot talk about water without talking about gender, and there is a very thin disparity between water and gender. When women lack water or they have to walk long distances for water, then women do not get time to do other things. When girls have to walk long distances to get water, then they do not have time to go to school. And in the community we have girls who have missed school because they have to walk long distances for water. And during this walk, you realize that they experience some harm. There are those who are violated. Today we are walking a walk. We walked 10 kilometers just to symbolize the long distances that women and girls have to walk, especially in the rural areas, just to get water. We drill wells in the different communities that we work with, and so far we've been able to drill like more than 200 boreholes. Kanyo bine makele gi komar mi weche manyien ne kidini di mara machigne pacho tude sa deke wange e kidinyo nogo mar nyene weche makilo ni weche momoko mathotha e yonendo marademba kumane ndo medema nakete Lukala TV nikech ma e odwa nyinga Joash Udhiambo Mitula kajaloko marwa en nyadendi Bella Aching Riti Masani.